Oya ora nyakora mga juang kino machiegni mantiere ka ukinyi makawone nono magazeta gen niche yo makare machiegni nono magazeta ndiere ka Koderico ke Kizito Rico Kizito yaure. Oya ora Cleophas Oluoch. Machiegni. Chio makare kendo weekend no dhi maber. Ten mani kore en midhier ne piny mar Kenya. Mago ne joera mag mpich agoko mano rugby sevens. Ma koro piny mar Kenya Shujaa odhi e lum. Odhi e lum ni koro kobi tugo World Rugby Series. Koro ma nyiso ni mar mondo mi gibi dogi gibro tugo tugo ma piny mano mar Africa Challenge Series mano higani ma tournament no ka giloyo kata kotamo gi loyo to South Africa onego bed ni biro kawo kombe no gibed kata namba 3 mar mondo mi gibiyud thuolo gidhi tuge World Challenge Series mano mi biro go higa manyien dwe mar 4 kucho. Koro ka gigoyo maber kanyo mabiro miyo gi thuolo mar duogo World Series. Piny mar Kenya mago tuke mong'ewa godo, tuke mamiyo wa nyadhi. Koro en lit, en kuyo makoro mako joera mag tuka goko Cleophas Oluoch. Ma kamano bende kirango kacha mosebiro katimore tuke mamoko be nyakora mogo jone mago magweche tuke magadhula bende ang'wa mi ondike kae gazet mugi kae tok gazet mar The Standard mokwongo cha gazet mar The Standard kod mano bende mar Daily Nation mantiere kar kae nitiere moko madarengo mane wiye ka sigana ang'wen kuone ko ayudogi to tieko mana kanyo koro mosachiel mar okinyi koro moga juang waranga ne kar kae ka wantiere kod gazet mano mar The Standard. Eriko Keo Kizito tie sigana mokwongo kar ka maka ineno kanyo to bende chalgi ma bende osebedi kilose machiegni mano sigana mantiere kar kae ite mar 11 mano sigana madani bende warangi mano ka wantiere kar kanyo wacho ni jopuonj bende koro dwaro sara mondo mi omedgi kaachiel koda ka romo mar Uhuru Kenyatta. Gazet mar The Standard mane mapono ni omako wang'i ahinya. Cleophas Oluoch wach ma bende gazet mar Standard okamo dhianjo maduong' e wang'e kanyo en mano mar jopuonje ma jopuonje koro wacho ni mar mondo mi omedgi osara atamalo 42 ni mano kotimnegi eka bende ginyalo bedo kod thuolo mar mondo mi juog gi atamalo 3 mane jatend piny Kenya William Ruto wacho kendo mano bende mi dakete weche mag omenda midhi losani mar mondo mi ojuog jotije piny wacho atamalo 3 koro giwacho kanyo ni mar mondo mi ojuog gi atamalo 3 ni mar mondo mi omedgi osara ko wacho ni payslip gi lak seche gi en mano manono machwer ma okonyal siro ng'eto moramora mar omenda payslip no. Koro Cleophas en wach makanyo ma bende entie nyaka oboke mar Nation kucho kiwacho ni jopuonj dwaro mar mondo mi otim gichak twak manyien mano mar winjruok mar higa mar 2021 nyaka 2025 ka giwacho ni twak mano tim chien kacha cha en mano mane okong'iyo weche mag omenda kaluwore ni piny mar Kenya ne rakre kod midhiero mano kel kod corona mano rocho chumi mapacho ka. Koro giwacho ni sani koro en twak madang'iyo weche go mag omenda Cleophas Oluoch wache mag siasa. Mane mantie kanyo ite mar 4 mane sigana mantiere kar kanyo ka irango ruchi makawuono mano romo no mag jokanyo maiye mano mar jogo mantie dun bura mara Jubilee motele kod Uhuru Kenyatta ukweth machielo mobalo cha. En wach ma pek odhi bedo odiochieng' ma pek weche mag siasa kama koro jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta dhi bedo kod romo mar duond od bura mar Jubilee. Romo midhi tim Race Course buore Nairobi kae en romo mane motelo ne ochani dhi tim Bomas of Kenya tiwacho kanyo ni piny owacho ntiere kaka ne otamogi koro negi loso kama nyien magi dhi time romo no ma en Race Course kucho. En romo madhi timre kama kweth mano ma ni korka Sabina Chege kod Kanini Kega to wacho ni romo kama en romo maonge gin negi wacho ni jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ni bende konego beni bede siasa kalure kod ni nosetiyo koro en weche mwadhi ng'io to kuno to dhi bedo nade. En romo ma bende ilieko kanyo ni jatend kweth mar Azimio Raila Amolo Odinga dhi bede kama Jubilee dhi bedo kod ng'iyo yorego makare mag nyata godo duond od bura margi kendo neno ni to jogo mobalo kod duond od bura no gin kuma gi minyalo migi kata ka bed ni nyalo golgi lemo mag telo mag duond od bura no. Mano kantiere kar kanyo kod mag joang' ite mar 4 mar gazet kiyawe iye kanyo ite mar 4 mano ka intiere kar kanyo ka wacho madhi bedo litmus test mano Uhuru Kenyatta kama intiere kar kanyo kaka machielo bende nitiere wach mara jatelo machielo ma bende ne wacho ni jatimo ohala machielo ma bende ne omaki mano kama jarange kanyo e ite no mar 5 mano ja ohala ma bende koro ne ondhi kotenore kod
kuoma sukari mantiere kod kwirni. Mano be nitiere kacha e iteno mano mar abich. Gazette en mar The Standard. Mano ka wantiere kar kanyo Eric Ogeo Kizito. Podi medo mana yorigi iwacho ne owuok e pinyno mar Dubai kod bito pacho ka. Cleophas Oluoch ma en wach malit ahinya ka koro wechego mag sukar iwacho kanyo ni jagno mikoro itudo achich maduong' mitudo kod keyo kata uso sukari mabandia sukari monokuong mano Crispinus Waithaka bende koro nyo maki e alap mar ndeke mar Jomo Kenyatta bure Nairobi kae kano wuok e piny mar Dubai. Ma lure kanyo ni jogo matayo weche mag wuoth kanyo ne noseketo ne kata noketo ne kume weche mag wuoth mano miyo kano chopa e alap mar Jomo Kenyatta ni to no jogo chwale ka okwach kich no kawe motere steshend obila ma Kamkunji bure Nairobi kae. Koro e chano dudu chieng' makawuono hike mar tere do mar mondo mi odadhoge e wechego kata somne wechego motudre kod uso skechego mabandia sukari mabende ne onego bedni niketho kanyo. Koro duolno mar matayo chenro katiju dhowadh nam chumbi kod nema nonego bedni ne ketho sukari to sukari ni en sukari ma koro noyud ka bende koro se kere e chiro mapacho ka en moko iwachi ni noke e kar jot ma Kawangware moko noyud e kar jot ma Isili. Koro en wach mok ni kare ka chiemo ma osewach ni okonego be ni chamo to dugo yudre chiro. Koro idhi chope do mar mondo mi olerane malongo kaka wachi nobedo. Koro mo mano kangerange kanyo iteno mano mara abich bathe kar kan nitiere wachno mara jatend piny Kenya William Ruto bende koro owacho ni nitiere mano National Lands Commission kata duolo mochung' ne rango mano kaka weche mag lo dhi e pacho kae mano tanya mantie migawo mar lo bende koro wacho ni ok obi bedo kacha korango wechego mag valuation mondo mi ochul weche mamoko kaka mago mag compensation mantiere kar kanyo. Wacho ni ka bende kumoro ma ponono mibadhi osebedo kacha ka nitiere iwinjo ka noloso nyoro ka nitiere skunde weno ma yawuoyi mano ma Isiolo mano ka noloso kanyo odiochieng' manyoro. Wacho ni kata NLC bende ok dhi we oko gin bende nyaka rangi yo makare e kinde ma kore rango ne diere jo Kenya yudo lo kaachiel koda kaudi manengogi ofungore. Cleophas Oluoch ma wach ma jatend piny Kenya William Ruto nyowuoye matek ahinya kowacho no duolno marango weche mag lope mano National Land Commission ma bende osebedo ka yango nengo mag lopego moloyo to lopego ma piny owacho dwa nyiewo kuom jopiny mar time projects mopogore opogore. Koro yudo ka jogi seche be idwani mar mondo mi ochulgi nikech lo ma piny owacho dwa kawo kuomgi mar mondo mi otime gedo mag gik mopogore to gidhi kachcha ni koro chudo ni itimo kalure kod ng'ano mogolo pesa marom nade. Iyudo ni mar mondo mi lopi kata chuli pesa maber ni tigolo asoya. Mano jatend piny Kenya nyowach nyorido ka ng'ato seche moko golo asoya mar 100,000 eka ni lopecha ketne nengo mamalo to ni ng'ano ma ok ogolo idhi mi pesa modhera ahinya. Koro mae jopiny osebedo ka ywak jogo ma lopegi osebedo kikawo ma piny owacho dwaro mar mondo mi otime projects mopogore opogore. Koro giywak ni ok migi chudo marom. Duol ni nitiere kaka miyo jogo ma bende nenre ka omiyogi asoya nengo maber. Koro jatend piny Kenya no mayogi teko mar bedo kod thuolo mar yango beche lope pacho kae mamae koro owacho ni migawo mar weche lope mabro bedo ga ka koro rango weche makamagi. Koro jopiny osebedo ka ywak ni duol ni Cleophas Oluoch. Mane duol mabende nitiere kar kanyo koro magijwange ite no mar abich ang'e mabende oseringo kanyo machopo ite mar abich kata kamano ite mar adek koro nitiere gavana ma Nakuru bende koro osebedo kolala ahinya e wang' oganda kendo kanyo bende wacho ni kelo pinje mathoth ke wacho kata ntigino ni power vacuum osebedo kanyo kodhi timo limbe e pinje maoko kendo nyaka sani oganda penjore ni entiere kanye mano ka wantiere kar kanyo ite no mar adek iwacho ni koro Nakuru residents anize mano of a governor's month long absence osebedo ka entiere kanye mano koro jogo lutombulu mag Nakuru County koro gimbe gineno ni ok en picha moro maber gavana margi bedo maonge moloyo to mago rombe madito mabende piny owacho bedo ga godo ka kore neno ni onego bed ni ebo bede me koma malo kata mesa mamalo to jogo osebedo kok nene kanyo. Koro giwacho ni ang'a timre nikech gavana temo telo ne county ma
mana kuro koro gisebedo kod penjo mathoth ni to gavana ni kure to ang'o matimre, ang'o miyo romo makamagi ok obede, rombe madito ok obede, to jopiny bende dwaro mar ni gibed ka gisiko ka gineno jotendgi ka gibedo chuny niya jatendwa ere nitiere otiyonwa, jatelo en ng'ano ma jopiny dwaro mar ni gibed ka gineno gi seche duto moloyo ka nitiere gigo monego bed ni gikonyogi mapiyo piyo. Koro jolut ombulu kata jo kaunti ma Nakuru ni kod penjo mathoth, gavana wa ni kure, en kure ma seche duto wasebedo kok wanene rombe kata ok wanene wang' jopiny. Nyakoro mogi jwang' yudi mathoth kanyo ite mara adek gazet mara The Standard mondo ibed kod ng'eyo kanyo ni gazet wacho nade nitiere kar kanyo koro mogi jwang' makoro bende wacho kanyo ni romono mara G7 bende koro nitiere kumoro mopogore opogore mane wacho kanyo ni kinde makoro nitiere kar kae idwaro ni riwruoge mag pinje mag Afrika mano ite mara boro gazet mara The Standard wacho ni nyaka sani wacho ni Africa seeks new role as nations eye its resources. Nitiere kanyo kama pinje mopogore opogore bende koro manyo ting' margi gintiere kar kanyo. Nitiere mago wacho ni nitiere kacha pinje ariyo mabende osebedo kacha gi mwandu mopogore opogore bende kinyano piny kanyo mano moting'o pinyno mar China kaachiel koda pinyno bende mar Amerika mano USA mabende nitiere kar kanyo. Mano ka warango gi kanyo wechego mag common trade ma itimo e kindgi kaachiel koda ka mwandu mantiere e pinjegi. Iwacho ni nyaka riwruok mag pinje mag Afrika mano AU bende koro osigolo kwayo margi mondo mi okeri kacha mabiro bende to jatend piny Kenya bende biro gi paro mopogore opogore niere kaka piny Kenya nyalo bedo e lemo mopogore opogore kata kirango e rang'iny mamalo mago mag pinje mamoko. Nitiere mago ma oting'o pinjego mag limbe ma osebed ka itimo. Odiochieng' manyoro nitiere list mabor ahinya joma osetimo limbegi e piny Kenya, jotelo mawuok e pinje maoko. Karango kanyo ni Prime Minister ma Japan mano Kishida ma bende oselimo pinyno mar Egypt, Ghana, Kenya kod mano mar Mozambique mana mane dweni ma wantiere dwe mar abich. Onyisa ang'o ahinya ka wantiere e kindegi kako mepeke ite ni mar aboro. Cleophas Luoch ma koro wach ni G7 gin pinje abiro man motegno ma ochumi margi otegno. Gin riwruok ma bende koro rango wechego mag arita, weche mag ochumi, weche ma kama lweny nitiere ging'iyo ni ten lweny kido mane to gin ang'o kenge mag minyalo ket mar chungo lwenje ma kamagi. Koro pinje mag Afrika bende koro neno mar mondo mi gimbe giyude lemo kata gibede kod jogo mochung'negi e riwruogni nikech pinje mag Afrika onge kata kod jachung' kata achiel. Wach ma jatend piny Kenya William Ruto bende nyicho wuoye matek ahinya ma bende nyicho neno kaka jotend pinje mag Afrika nyicho pamone kanyo malich miwuoro. Ka nyicho wacho nang'o? Piny mar Afrika en pinyno ma bende koro sani ng'eny kod oganda, ochumi mare dongo, monego bed ni obedo kata kod jochung' ariyo, yani pinje ariyo bende inyalo ket mar mondo mi obede e riwruok ma kamae. Koro oneno ni gin bende gidonjo gibede kanyo nikech mae en riwruok mang'iyo wechego momako piny mangima, mago mag arita, mago mag ochumi. Koro en gima kare ka bende piny mar Afrika nyalo thuolo kaluwore kod kwan mag oganda ma bende koro thoth e pinje mag Afrika. En nyogi bedo kod romo kata piny mar Saudi Arabia kucho kama nyogi rango kit lweny ma Russia oketo godo Ukraine. Ging'iyo kod kum weche mag ohala mago minyalo ketne piny mar Russia. Koro ber ka pinje mag Afrika bende nya bedo kod thuolo makare, gimbe gibed kanyo giwuoye sama pinje madito ma ochumi margi ni malo bende wuoyo. Cleophas Luoch. Kama nyakoro moge jwang'e ite mana par tang'o matimore kar kae waranga ne ite mana par kar kanyo kaka inyalo mana nene kar kae. Wacho ni from Jesus to John the Baptist, prophets of Mulembe Nation gintiere kar ka magi koro jokoro ginyabi jonabi mantiere kar ka to gito koro gi jomage. Iwacho kanyo ni ero Yesu matongare ni ka. Koro kama Yesu matongare nitiere Eric Okeo Kizito nitiere kama chielo bende ma weche mamoko mienjo ke nitiere kar ka. Iwacho ni nitiere nabii Yohana 5. Wadhi piny. Wadhi piny ka waranga ne gima nitiere ka. E ite mar apar ka wadhi adhiya piny mondo mi wane gima nitiere ka inyalo neno kar kanyo nitiere wacho ni mano nabii Yohana. Sigana kane ne nyoro ne para weche alna. Cleophas Luoch. Piny mar Kenya bende osebedo kod weche ma bende wacho ni kelo nyiero nikech wasebedo nyaka gi Yesu e pinywa mar Kenya kae.
wan kod Yesu ma bende pichane oket kanyo rwako nanga marakwar. Yesu marwa ncho tere jela. Koro chalre ni Yesu machon cha bende nomaki, odhi ochwade boka mogure. Koro marwa nto tere jela, kata ko tere jela nyaparo kinde manyichi itimo rapar mar Yesu kochopo nyaka thone. Jok moko nodhi kanyo no ogure to nenre no luoro musmwal. Koro piny mar Kenya bende wan kod nabi Yohana Maravich ma en kod mon 46. Nyithindo 298. Iwacho ni kanyo ni owacho kanyo ni osechango oganda maromo 70,000. Ni kendo koro Cleophas weche makamagi gi weche mag alama bende koro nitie pacho kae kelo penjo mathoth ni to piny Kenya ochimo kon mane kaluwore kod weche mag alama. Wan kod Yesu seche duto ji biro ni Yesu matongore en che wan godo kanyo, moro bende obiro kanyo. Jehova Wanyonyi bende paro wachne ne nitie kanyo. Weche bende biro Kenya paro kata kaunti ma Homa Bay kucho nitiere wach mantie do ma jago manyo dwaro mar mondo mi ochop ne jatend piny Kenya ote. Koro wuoka mar wacho ni noda chopo ote no omiyo onyo kete rameny ma bende koro entie do. Idwa ng'e ni bende otayo weche mag eyo makare. Iwacho ni otayo alam ka kanisa mare to kotimne andika. Koro weche makamagi Cleophas Oluoch kela penjo mathoth weche mag alama e pacho kae. Weche mag alama nyakora mo jwang ka wawuok warang kendo ite machielo nitiere koro wacho ni mbui mana malo ka one rango mana malo ka nitiere sigana machielo ka wacho ni koro senators dwaro nade ka senators be ne koro dwani puonj magalagala kata puonj makoch mag Jayalo Mackenzie onego bed ni golo mbui kacha. Wacho koro gisik web deletion mag puonj gi mag Mackenzie ogol gi mbui mano dwaro mano ka koro gipenjo kata gioro kwa makamane Communication Authority of Kenya CA mondo mi oruchane weche gi. Wacho ni cult teaching mago mag jatend gi mano cult leader no mano Paul Mackenzie e mbui. Iwacho kanyo ni mbui en gino mokrum magi moseket kanyo bedo kanyo. Miwacho ni katin Cleophas Oluoch gi mende kosani bro chopo kama nyikwai bende bro yude ka mbui no pod bro bedo ga. Koro senators dwaro ni puonj mago mane otim kod Mackenzie mokete mbui mar mondo mi ogol. Ka gin puonj mok ne kare to gol gi nikech osayangore ni tire puonj moko ma bende koro thiro piny mago ma wacho ni oganda kik dhi skul, oganda kik dhi e thieth, oganda kik tim yore moko makamage ne oganda ni mar mondo mi tho ni akidhi yudo ngima musiko nyaka chieng' ma koro ji tuonre chiemo tweyo ni githo gidhi e polo piach. Koro weche makamago kinya gole mbui nikech koro gikelo puonj machopo kama ji thoe ni en tweyo ma ithoe. Tweyo en ga tweyo mamiyo jogo man kod yie kuom Kristo gigo oinga mapeke mbele gi mukore koro gibedo kod resruok to koro machopo kod ji tho ni mano koro ken tweyo. Wacho ni mano bende kantiere kar kanyo ite mar 12 nitiere chenrogo mag chudo mag osara mag jopuonj ma koro jopuonj bende dwano omendgi kanyo. Watie kwadonje gazet mar Daily Nation okinyi makawuono. Iwacho kanyo ni Kupet bende koro chiwo paro mar mondo mi omednegi gino mathoth mantiere kar kanyo. Wang'iyane bathe kae nitiere gimoro mantiere piny mantiere kar kae mano ka warango chenro mag teachers demands mano koro ntiere kar kae piny ku mano ka wadhi achiel kachiel mondo mi wakone 42% mane magidwani mondo mi omedgi ka sani bende gidwani mondo mi CBA margi bende koro kete kogno mano mamiyo gi koro giyudo thuolo mara nono kata donje twak kotenore kod weche gi mag osara manyien mag jopuonj makoro giwacho ni CBA magidhi bedo mar 2022 21 nyaka 25 gidwaro osara. Cleophas Oluoch jopuonj bende koro dwaro mar mondo mi omedgi osara ka gidwaro 42% mano kaka ket kanyo kod Kupet. Iwacho ni winjruok ma gidwani gidonje en mano mar higa mar 2021 machwal gi nyaka higa mar 2025. Giwacho ni gidwaro meto mar osara ma bende giwacho ni winjruok mano tim chien kanyo kaka nawacho nen mano mane rango bero weche mag jopuonje pacho kae to weche mag omenda ne kong'i kaluwore ni piny mar Kenya kata piny mangima ne kadho midhiro mar corona mano rocho weche mag ochumi. Koro giwacho ni twak masani gidwaro mar mondo mi omedgi omenda 42%. To giwacho ni ang'o miyo gidwaro omenda ni? Gidwaro meto mar omenda marom kamae
ni ngima gi wacho no idho, bech gik moko idho, ma payslip sani koro rochore, payslip chwer, ma kaka piny owacho bende chopo kod dwaro mar ng'ado atamalo 3 mar osara mondo odhi e weche mag gedo ni, kaachiel kod osuru mamoko. Giwacho ni mae koro medo mana rocho weche mag osara margi kata nweng'o margi, maketo jopuonje dhi bedo jogo modhiere pacho kae. Koro giwacho ni sani omenda ma giyudo ok nyal siro ng'eto moro amora, ma koro gidwaro ni kuongo medgi eka weche makamagi ginyalo chopo winjre kata ni ing'adogi atamalo 3 ma piny owacho bende oramo ni to nyaka gitim. Koro Cleophas jogi dwaro mar mondo mi omedgi osara kaluwore gi ngima boidho. Ngima oidho ma kata kidhi e ute mag uso iyudo ka skari beche oidho malich ahinya, ma sani koro en mana nyuka pi ema sani koro oganda dwaro rakre godo. Kata nyuka pi no bende mogo bende beche oidho malich ahinya. Koro piny otwe ominya, piny okaso kore ne ji duto, ne jopuonj, ne jotich moro amora, nyaka koro winjruok beda beda. Wacho ni kinde ma winjruok no bende imanyo. Nde sikul kama iluongo ni Friends School, Keveye Girls High School, bende koro tamore japuonj manyien ma okelnegi kanyo mondo mi okaw kare japuonj machon, mano Miss Uyungu, ma bende nitiere kar kae. Koro wacho ni school board rejects new principal for second time. Mano wach mantiere kar kae. Inyanene kar kae. Ma en ranyisi machalo nade. Nitiere gimoro ma bende osebedo kar kanyo. Kine mage jo kanyo mag board ma bende ka giloso kanyo nok gimoro ahinya gi kaka nodara japuonj maduong' mano machon. Ma bende wacho ni chenro mag daro jopuonje ka igologi e skul achiel ka gidhi e skul moro, bende wacho ni kae osebedo kanyo ka koro nyiri masomo kacha kaachiel koda ka jotelo mantiere gweng'no kaachiel koda jogo mane gweng' kanyo duto bende osewacho nade oyo okode japuonj manyien mokele skul. Cleophas loch ma wach mosekelo midhiere pacho kae ni sama itimo lokruok mar jopuonje madito mar mondo dhi oti e skunde mamoko kelo ga midhiero, kedo ka board mag skul no tamore, jonyuol tamore, nyithindo bende tamore. Koro iwacho kanyo ni Violet Oyungu manotere skul mar Keveye Girls mayudre mane ogol jakach kucho mar mondo odhi e kaunti ma Viga kucho. Koro wacho ni board otamre. Ma wacho ni tamruok mar ariyo en wach manochakre higa mar 2015. Koro gitamre kendo. To koro penjo nitiere ni tang'o miyo board, nyithindo, jonyuol nyalo tamre mar japuonj mondo mi kik tere skundgi. Seche moko giluwo ling'any mar japuonj no kuma ne otiye, gineno ka kuro weche mag somo nok dhi makare. Koro gibedo kod luoro ni japuonj ma kamae kokele skundwa weche mag somo nyalo rochore. To kanyo bende iyudo kendo ka jonyuol, board kata nyithindo nyalo bedo ka bende dwaro japuonj kata siro japuonj gi midwa gol ma gineno ka tije ne ber. Koro magi weche ma bende osebedo pacho ka nyineno kata skund primary moro mayudre Masailand kucho ka nyithindo nodhi e ng'anyo malich ahinya ka nigolo japuonj ka giwacho ni japuonj ni osetimo maber, japuonj ni osekelo dongruok e skundgi. Koro ka nigole to ne gineno rach mane gidhi e ng'anyo modwok negi japuonjgi. Koro jogi bende odagi japuonj ni oyo wan japuonj no kodwa kaluwre ni ka waluwo ling'any mare kuma notiye somo ok osedhi makare, dongruok ok osedhi makare. Ang'eni mano bende obedo thuolo mar rangane juma ma wantiere sani mondo mi wane ane ni kama intiere kanyo to ochomo kanye. Iwacho ni jopuonje bende osebedo gi weche mathoth ahinya mantiere kar kanyo, to ahinya bende ang' warangane ite mogik gazeten mar The Standard kato sachiel oseromo Eric Okeo Kizito ang' warang' mana mapiyo nikech sigana gi bende chala mantiere Daily Nation, tawane mana ite mokwongo mar Daily Nation sani, sigana mogik mantiere gazet mar The Standard. Maen in gi paro mane mana mapiyo piyo, ang'eni General Ale osechopo kar kae, Joshua Kwanya bende chiegni donjo. Ka gidonjo ni to chako twak makamata, daher mondo awinje pachi. Malo kacha ntiere kacha jogo mosekaw league mano ma Ingereza ondiki kar kacha, ka jogo mosekawe mathoth bende ntiere kar kanyo gi Manchester United go kombe 20. Manchester City koro oseyude mana okombe no, ino kanyo koro thuolo maromo nyadi 9 ka ntiere kar kanyo. To ineno nade, ntie ng'ama omako wiye, ntie jok moko masiemo ji, ntie jok manyiero, ntie ng'ama okuyo. Eric Cleophas, Man City nyosidho ogudu kuom tich maber mar kawo kombe mar Premier League. Ma wachni okelo kwe kendo okelo muola ahinya e piny mangima. Oketo koko koro onge ji odak maber
koro en ni kata kineno kanyo jotugo mako wigi, koro ji omako wigi nyaka Kenya kae be ji nitie joma omako wigi gi chunygi ma wach malit ahinya. Inya paro Cleophas kidonje form 1 in number 1 term 1 term 2 idhi form 2 in number 1 term 1 term 2 nyaka 3 form 3 number 1 kidhi form 4 term 1 in number 1 kidhi term 2 in number 1 ka chopo term mitimo penj maduong' tido ka ng'ato biro yombi dog chunji de bed marach koro mane gima timre kae timore ga mano ranyisi machalo nade nyakwara moge jwang iwacho ni sani bende magi champions ka neno kar kanyo mano Manchester City eriko ke okizito agin weche thoth ang warangi aranga podi to sani ite mokwongo mar gazet mar Daily Nation nigi weche ma thoth ahinya mantiere kar ka tang'eni odiochieng' ma kawuono bende welo sichope studio ang'eni kanya mang kelo e giko to kata kamano wach mari mogik ang'eni kata wanya neno mana ite mokwongo mano mar Daily Nation kende mondo mi imiya wach mari mogik otenore kod ite mokwongo mano mar Daily Nation mantiere godo odiochieng' ma kawuono kata kamano inene kacha iwinjo kanyo ni governors fight Ruto's plan to take over health mane gimentiere kar kanyo ma kaluwore gi romo mane gintiere godo juma mokalo bende kiwacho ni keep off kikidonje chenro machalo kama Cleophas Oluoch ma wach mabedo koro dhianya ahinya ka wach maduong' nyaka koro governors koro seyo otelo mar Ruto mantie kod chenro mar kawo weche mag thieth gole county government duoko ne piny owacho mamalo ma luwore ka romo manotim dwe mar 2 tarik 14 kod jothieth mane koro ne gitimo winjruok manolos duol moro kanyo madhi rango weche mag thuolgo thieth gi miluongo ni Health Risk Commission koro wach ma kama governors odagi ka giwacho ni ma koro piny owacho donjre kod tijego mag county government. Cleophas Oluoch oboke mar Nation ni nase wuothe ye to keng'ie to thoth weche man kanyo gin gichal kod mago mantiere be standard ma be waserango. To koro bende ka koro watieko nikech sa bende koro romo Cleophas Oluoch wach tuo mar nyaldiema ni ma bende koro mako noyud ni dhano maromo 37 ni kode e osiptal ma Sindo mayudre Homabay kucho. Nyaldiema en tuo marach ahinya, en tuo ma koyudo ng'ato to otieko pie del. To kotieko pie del miyo kata jothieth bedo kod tich matek mar yudo leche nikech leche lal mar mondo mi omed ng'ato pi. Koro wach ma kamae itieko kod rito ler. Koro wakwayo jopiny ni ka gidhi oko to gidhi oko e chumo los maber, kik gidhi oko e lum kata e pap kaka dhiang'. Eni dhiang' ema bole ka gi kacha kata diek bola mbulu mbusu ka gi kacha. Koro jopiny obed ka luoko lwetgi maler gi pi gi sabun, wabed jogo ma bende luoko lembe gi alode gi pi maler. Ichiemo ot chuth, kik wer ni gigo miuse bath ndara mikia kako los ni kao tichama chama. Molot walam Nyasaye mar mondo mi oritwa tuo ma kama kik yudwa. Erokamano ahinya Eriko Keo Kizito mane makelo e giko mar nono ma gazet okinyi ma kawuono kano warango ni gazet ma kawuono wantiere kodi ka okinyi ma kano warango gazet ma The Standard komano mar Daily Nation sa osekalo dakika 4 tok sa achiel mar okinyi. Eriko Keo Kizito erokamano ahinya. Ote machelo bende madonjo kar ka jogo maneno gazet okinyi ma kawuono wagonu erokamano ahinya wantiere kata kod Irene Onyango maneno wakowuok e kaunti ma Mombasa ochono yaore. Oluoch okinyi ma kawuono aparo ni weche mag evaluation onego bed ni rango e rang'iny mar county owacho ni county government through valuation code koso chalo nade. Erokamano kuom kete kar kae chenro mar piny okinyi ma kawuono nonro mag gazet kik idhi mabor wantiere kodi kanya ke kidieny machielo duogo kae kod nonro mag weche tuke antiere kae kod Joshua Kwanya jafwambo kendo jalony e weche mag tuke kaachiel koda ka jalony e weche mag tuke janono weche mag tuke mano Jen Olale. Kidhi mabor aduogo bang' yweyo mwaka osani ni mar gazet orumo to pod weche mathoth nitie ka. Arsenal oyuak, Man City onyiero, morni ochomo kama chalo nade. Agoni erokamano. Erokamano. Aya.